Ng'wech mar reso le maromoro mong'ere kaka Roan Antelope Half Marathon e tielo mar ariyo Chan-Bago dwe manyien e kar neno le mar Homa National Park e kaunti ma Homa Bay. Ng'wech ma kamano nochaki e kaunti ma Homa Bay e tielo ma okwongo manobagi dwe mar abich higa mokalo. Gi sani ikruok dhi nyime ka jong'wech bende dhi nyime gi timo ndikruok ne tukego ma idhi bagi e kind tarik 10 gi tarik 11 dwe mar abich higani. Jatend migawo mar ochung'ne ohala kod chenro mag limbe kaunti ma Homa Bay Polycarp Okombo oyango ni gisewalo tenge omenda maromo milion 1.2 ma ibiro mi joloch e okenge mopogore opogore kochakore namba 1 nyaka namba 10. Wang' ni giome watimo gini wayudo ni Homa Bay County ka nigi kuonde limbe mang'eny manyalo kelo welo mondo odhi one. Oganda wa mondo wuog oko mondo bi ondikre odhi oringe wachno. Mondo mi ringi nyaka ichul 1,000 mar registration, to jo ng'wech mathiring'iny mwaluongo ni elites chulo 1,500, to kembe luongo ni corporate runners chulo 50,000. To gini ben mar exercise mondo wabed gi gimiluongo ni physical fitness to gi